magi ganda ni nyaka chop seche gendi koro nyaka gibed go ging'eyo ponono intiere pinyno mar United States of America in thuolo mar chwalo wuoth kachiel nyaka ichop e pinyno mar gwenge go mag New York mondo ilut ombulu to kendo bende e ute mag ang'ech pacho kaendi prisons gi dholiech biro yudo thuolo mar lutombolo manane jatend piny Kenya to bende jogo mantiere pinje ma oko ahinya mana kaka naselikuni motelegi na 12 samoro kinde ma lutombolo mana kaka IBC wacho ni chiko yie ni chenro maket kod mani chako seche mag 12 nyaka 11 odhiambo nyalo chalo nade e gwenge mag United States of America gi seche gendi chal ka gima wan koro piny olil kaendi to gin koro gilieko ni piny machielo nyalo runegi gin thuolo mar lutombolo chakruok sa 12 ma piny orunegi eno nyaka ang' chieng' donje ode mena 11 mano kaka chik owinjo bed ni koro iluwo kotende kaka duol mar IBC motelne kod Afula Chebukati osebedo ka chiwo ler to ganda bende penjore ni kinde mane ute mag fwambo mowuok e pinje ma oko ne romo kod IBC gin ang'o mane ilose IBC ne oloso gi ute mag fwambo kendo chiwo ler ka penjo mane obedo nyal gidi kanyo ne ng'eyo ni to jopiny jo Venezuela mane omaki ka mano chopo kama ne kelo chich ka gin kuma nade to nyaka chop seche gendi ginyalo yudre ni gitimang'o korka IBC ler mathoth giwacho ni owinjo bed ni bad migawo mar obila chiwo ne oganda nikech gin wuon to gitawo yiero pacho kaendi to kopogore gi mano gima duong' kata nonro owinjo bed ni timo owinjo bed ni wuok kuom obad migawo mar obila nyaka chop seche gendi IBC dhi nyime kod timo ekruok maka kod kacha mane ni yiero maket kod mane odhi yono makare omiyo oganda nyaka bed kod ikruok kata bed ni pod gipenjo ni to form 34A to form 34B kachiel kod sito chung'ne ang'o mago gin moko kuom chenro mar Ramogi TV oseikore mar biro lero ni kaka odiochieng' medo lwar kendo kaka nyiri medo ndong bati kopo ni kod penjo abiro ni kachiel kowuok e kar choko weche nogo mar Ramogi TV log tich mar RMS Nairobi. Erokamano Walter Nyambaga. Joluono wacho ni wach kitieki ng'ama tieko wach nyalo kayo lewe. Omiyo modong itimo kiny ka piny dhi karu kamano nikech nyaka tarik 9 urwaketo wang'wa e kruoge mopogore opogore ma IBC oketo ne yiero maduong' ma higani mar 2022. Bende omedo pon nyakoro mga jwang'ne gi med keta wang'i nikech mana kaka Walter nyiso uno entiere e yo makare kendo ikore mar medo kelonwa wechegi koluwo e yo makende ikruok mano maduong' matao yiere pacho ka mano kanyo IBC. Parne nyakoro Ramogi de waher mondo mwaparne ni ikruoge gi duto te itimo nikech ine wuon ombulu mabiro yiero jatelo maneno ka chunye dwaro tarik 9 dwe mar 8 miyo ikruoge gi itimo ne in jago ombulu mabiro go ombulu bang'e to chwal ni duoko makare kotenre gi duoko mar yiero maduong'. Nitie penjo moro mowuok kabati kapok wawe Walter koso dipo ni osedhi kata kamano ng'ato penjo ni to jogi kinyiswa gi omiyo koro wang'ne gidwa timo lokruok e yiero kata mani lendo mabende ko timo odiochieng' alanga dipo ni ndalo mokalo nitie gimoro manotimre. Mano en penjo ma nyakwara Ramogi wabiro medo luoni e kinde ma waromo gi jakom mar duol mochung'ne weche mag yiero kod kiew IBC kata apisa mag IBC e lalruok ma porgi timo gi jofwamb weche motelo ne tarik 9 dwe mar 8. Nyakora mga jwang' kwa keto tenge mago mag duol no mar IBC pod wachiko wang'o wechego mag yiero ka bende ni weche bende koro donjo nyaka wechego mag somo bati. Weche mag somo ka wayudo ni riwruok mar jopuonj mar Kupeto kwedo chik ma ogol kod jatend migawo mar somo George Magoha e wi loro mag sikunde kochakore odiochieng' makiny motelo ne yiero maduong'. Jagoro maduong' mar Kupeto Kelo Misori okoni ne ok okaw pach jokanyo e sekta no mar somo e wi okang' makamano. Ripota mar Judith Omondi oloso lipodno kendo miyo walereyo machalo kama. Lendo mar migawo mar somo e wi loro mar skunde kochakore kiny nikech yiero koro chalo ma ogoyo jokanyo mamoko mag sekta mar somo gi buok. Jagoro mar riwruok mar jopuonje mar Kupeto Akelo Misori okoni jatend migawo mar somo ne okomiyo gi kinde mar timo lalruok motelo ne lendo mar loro skunde kochakore odiochieng' makiny. Skunde ne chano ikore kendo sani endi skunde no ikore ni loro chieng' tich abich. Decision machalo maduong' machalo kama endi okonego beni timo ka stakeholders ma serious kaka representatives mag jopuonj
en gik mowe oko e decision machalo kama. Migawo mar somo lando ni loro mar skunde e yor kojolo dhi chakore ayanga odiochieng' makiny. Jatend migawo mar somo George Magoha oyango ni skunde ichako lor kiny tarik 2 mar dwe mar 8 ne chiwo thuolo ne chenro mar yiero ma tarik 9 dweni. Magoha oyango ni jopuonjre biro yepo tarik 11 mar dweni mano bang' yiero. Misori okoni thoth skunde ne oketo thenge jumani mar timo penj madundo mag tamni chenro makoro orochni. Maendi e juma mane nyithindo time e gimiluongo ni continuous assessment test miloro go nus tam, to kendo waikore mondo koro ka jopuonj duogo to nikech waran gimiluongo ni COVID calendar of in education system mabende osediyo wa kabisa. Koro ngeche ni kwa loro chon ka kwa loro sani edini wa ketho ne jonyuol mamoko amabor ok nyal moko amabor especially ma nyithindgi nie boarding school. Moko kuom jonyuol bende oywak ni wach makama opogi kendo moko kuom gi ok oikore kod omenda mar oro ne nyithindgi masomo kuonde maboyo. Okawa gi surprise nikech oko timo nonro matut kaluwore kod families moko man gi nyithindo ma kuonde mabocho moko ok nyal. Koro at least no nego consider ni ji ok rom, parents be ok rom, tie nyithindo moko mabe yudo mana support from quarters mopogore opogore. Hii kitu hata angeambia sasa Friday wajitayarishe watumie watoto wao fair, lakini kuamka tu na kusema shule ifungwe kesho, hiyo inakuwa ngumu kwa wasasi, sababu wengine hata wana fair. Ewi tarik mar yawo skunde, Misori okoni winjo migawo mar somo los chenro makare mar chore nyime kaluwore ni onyalo yudo ka chenro mag golo duoko mag ombulu pok orumo. Tarik 10 onge nyathi manigi onge janyuol mabiro yiene nyathi modok skul nikech onge results mag election momako ji ahinya mag members of parliament, mag governor to gi mag presidential kapok olandi ok onyal yawo skul kendo tarik 10. Mano biro miyo ok wabi winjore maber. Skul inyalo yawo mana mochiegni mogik tarik 15. Ok en chenro mar kalenda ma oloki makoro gidwaro mondo migawo mar somo rangi e chenro mar chwalo somo mar lai manyien mar CBC bende gidwaro mondo riwgi e paro. Somo masani endi ok en mana walls ang'wen. En gik madhi gi gik mang'eny mabiro yiko nyithindo ne gik miluongo ni pathways. Onego bed nyisowa ni ikruok ne among other things also include infrastructure manitiere classrooms. To bende nigi skunde goendo ikore gi transition mar be mayom ma ok bi ketho. Judith Omondi, Ramogi TV. Ochak waduogie mago mag IBC nyakora mga juang duol mochung' ne yiero pacho kao yango ni tiyo kod simbe matiyo kod teko mar satellite e chwalo duoko mag yiero kuok e chula ma migingo man kod kwan jogo ombulu 49. Koyango wach ma kamano meneja mochung' ne weche mag yiero e kaunti ma Migori Ben Moseti owacho ni giyiero mar tiyo gi simbe mag satellite kaluwore kod network machendo e chula ma migingo. Onyiso jodak ma chula no mondo kik bed kod luoro kaluwore ni dhi tera pisa magarita maneno ni onge chochni mora mar arita e kinde go mag goyo ombulu kata chieng'no ma yiero. Moseti bende okwayo josiasa 378 mageto kombe mag siasa e Migori mondo mione ni ginyayo kwe kendo giluwore kod chike mag yiero e kinde ni makoro dong' mana ndalo manok kende to jo Kenya dhi e debe. Good network, and we are deploying a satellite phone to Migingo, which will help us transmit the result for Migingo, where we have 49 registered voters. There is a network problem and interference with the other networks. We want to be sure that where we do not have strong network we can deploy a satellite communication system to assist us to transmit the results, especially the presidential result. Nyakora mga juang moko kuomo hel ni bendo sachako lando ni ok gibiepo tarik 9 dweno mar 8 bati ka bende chieng'no mabendi dhi timiere pachoka. Giwacho maka jo ala matindo tindo bende koro wacho ni gin bende ok gibiepo nikech bende walo kosebedo maber e kinde mag campaign ka koro gin kod siso mar neno ni ohala margi obedo makare bang' ka yiero rumo mano tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Jafwambo marwa Edwin Okoth miyowa ler mathoth e wachno.
liok bi yaw chieng' tarik 9 dwe mar 8 ka weg ohelni kod jonyiepo biro kawo thuolo mar yiero jotelo manyien. Dukni madongo kaka Naivas kod Quickmart osegolo milome mar yango ni tarik 9 ok gibi yiepo kata matin mondo jotijegi bende oyud thuolo mar dhi goyo ombulu. Duka mar Naivas man kod bede 84 wacho ni kata mana jogo manyiepo e yor mbui biro rito nyaka tarik 10 ka giyud mwandu ma ginyiewo. Ne johala matindo tindo, ohala osebet maber ndalo motelo ne yiero kaluwore kod luoro mamoko kuom jonyiepo osebet godo mamiyo ging'wonyo lwetegi mondo gine kaka yiero ibiro tim mondi. Ne moko kuom jous lewni kata omenda ma josiasa thoro pogo ganda ndalo kampen kata jamna pok olwar e chiro kata matin. Sijaona kabisa, sijaona. Imekuwa kama kampeni ya tofauti sana na zile kampeni zingine, ambapo sijajua ni kwa nini, kwa sababu kila mtu ana uoga. Ukielezea kila mmoja, yani kila mmoja atakuelezea ile uoga akonayo na ile hofu. Hawajui vile kutaenda baada ya matokeo. Hii ndio kampeni ile imekosa pesa kabisa. Kama wafanyabiashara hatujaona pesa. Tunakuja hapa unakaa haujaona wateja, yani kila mmoja, watu wengi wana hofu kabisa. Wangni campaign mawangni okchalgi campaign mokogo, pesa onge. Kata jo siasa gi okaginen. Koro ngin be wafil to ndase nango marach nikech pesa lal okchalgi campaign mokalogo. Mor magiseneno en mana ni campaign osebet kod kwe kata bed ni moko kuom jotelo osebet ka gwandore e lela. Campaign mawangni to an awuon gi kora to mora nikech en peaceful. Campaign mawangni onge koko. Dho jomadongo ge mayuare piny malo kuro to wan jopiny kato koko onge. Ohala ber konchielo rach. Osebedo kober. Mak mana ni joma wakawo kuomgi mwandu to koro ringo. Nikech giluoro lweny. Gin bende giwacho ni gichano loro ohala chieng' tich ariyo no mondo gidhi go ombulu. Kata kamano, moko kuom giwacho ni gibiro mondo gilut ombulu, to bang'e nyaka giyaw ohala matin nikech mano e kama gigeno yudo e chiemo mapile pile. Okang' ma gichopo e nikech yoregi mag yuto mamoko ok oseyudo sir makare. Aneno ni serikal osebedo ka gik mowinjo be notimo nikech kaka agriculture ing'eni konyo sana meja bana. Agriculture ing'eni tindo nindo bwana ok dhi mbele bana. Kech seche moko nyalo yudo ni antie Nairobi ka uso gige na ariyo to nianga moro bende apuro dala kucho. To sani yudo ka niang kucho timo marach sana bana. Koro yudo ka onge gima dhi maber bana. Koro mane gima timore. Koro serikal owinjo ng'iyane yo ma onyalo at least agriculture bende dhi maber. Kwayogi kod geno gi maduong' en mana ni piny owacho biro keto arita makare ahinya to bang' yiero mondo kik ohelnigi ma ok osebet katimo maber nikech pek mar ngima kik yud lal mora mora. Mimi kile ninaomba kwa serikali ipatiane ulinzi wa kutosha. Tunataka ile tukae kwa nchi ile ina amani. Tunapenda amani sana. Baada ya uchaguzi tunahitaji, yani kila mmoja anahitaji mwingine kama majirani. Tunapaswa kukaa vizuri na serikali ndiyo itatuonyesha, itatuweka hiyo kukaa vile tunahisi kama tuko safe kwa nchi yetu. Hatutaki ile uoga, tunahofia kazi zetu tutanyang'anywa, tutaibiwa kwa baada ya uchaguzi. Tunataka tukae na ile amani ambayo ilikuwepo kabla hata ya uchaguzi. Wan gima dwaro mna peace gi security mano kende. Komiwa ka go hala gine ne wago kura maber to sawa. Bora ng'amoyombo mitelo mondo wadhi mbele gi biashara. Ok wadwa ni waloro hala ndalo mang'eny nikech wabodhi asara. Bang' bedo kod campaign man kod kwe, geno koro dong' kaka idhi tim yiero mahigani mondo ohelni matindo tindo machiwo thuolo mag tich ne oganda mathoth kik chung' kendo med lal ne oganda. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyako Ramogi, mana kaka ne wasingo ni
Ne walieko ni mago ma wamedo luoni kendo kaka wamedo mi nonro kotenre gi ikruok ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Kabende pod waiko ni nonro mar wechego mag yiero nyakora mag jowang' watemo nyisi kwan mar jogo ma bende laro koyo mpogore opogore kochakore koda MCA bati joka governor, senator, women rep kata mana Compton piny Kenya. Ka wang'iyo ka endi nyakora mogi en ni magi moko kuom kaka kombe idhi lare piny Kenya. Kwan kombe ma ilaro e Kenya, kom mar jatend piny mana ng'at achiel kende ema biro bedo jaloch. Kom mar gavana nyakora mogi wabiro bedo gi governors 47 bang' ka duoko oselandi e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Kom mar senator bende mana kamano. Ji 47 biro yudo thuolo mar telo ne piny Kenya kaka senator nyaka higa mar 2027 mibiro chak time yiero machielo. Kabende kanyo bati waneno kanyo ka women rep kata mago jo od bura mag counties waneno kanyo ka 47 kende ema dhi bedo joloch. Kato jo od bura be kamano wantiere gi 290 ma bende ibiro land kaka joloch. E wards wantiere gi MCAs kanyo 1450 emidhi land kaka jogo ma bende biro yudo loch e yiero no. Kabende kwan kombe duto gin 1882. Nitiere kombe mamoko bende ma ilaro nyakora mogi kendo ikruok medo dhi nyime. Ka wang'iyo ka wayudo ni Compton piny Kenya nyaka gie sani oywayo jochung' maromo 4. Kom mar governor kata obedo ni ibiro yier mana governors 47 kende. Ji 266 Lydia nyocha ne oro kwayo mopuodhgi gi IEBC mar mondo mi gine ni giyudo thuolo mar biro laro kom mar governor. Ka kom mar senator oywayo ji 341. Kabende bati kaki wacho no yiero otimo chieng' ochuo chieng' kendo en yiero mabende oganda temo matek mondo mi giyudie kombego. Waneno kanyo ka namba kata kwan mar jogo mabende osewuok oko malaro kombego nyakora mga jowang' dongo ahinya. Wantiere kanyo gi women rep kata jogo jo od bura mag counties 360 mago jogo mowuok oko mano otero nyingi mondo mi oyiergi kaka women rep. Kata kamano nyakora mga jowang' 47 kende ema biro bedo joloch. Jo od bura gin kanya 2131 mago duto gin jogo ma bende notero nyingi ka IBC ka bende doggi kata lap doggi ndong ne komno mago mag od bura. Kato wan kanyo gi MCAs Kenya mangima nyakora mga jowang' MCAs 10,298 duto olap dhog gi ndong ne komno mar MCA. Kata kamano kaka nwanyisi ne kwan jogo mabende koro dhi chung' dute pacho ka gin 16,100. Maendi nyiso ni kwan mar oganda madwaro kom ni nyakora mogi in e ng'at madhi tegogi. Ka wadhi nyime ka waduogo kendo wang'iyo ni to gin jomage madiponi hapgi oseleng'ore kendo gin giwegi nyaka kawuono tarik 1 dwe mar 8 gin girito mar donje od bura maduong', od bura mar senate kata mana e od bura mag counties. Wan gi Kemei Beatrice Chepng'eno ma en ja od bura kata women rep ma Kericho. En king'iyo gie sani onge ng'at mopiem godo manyiso ni en wuon thuolo koro nindi osedong'ne kaka women rep kata jaod bura mar county ma Kericho. Diere ka wan gi Ngotie Julius Kimutai ma en MCA ma Ravine Ward e gwenge mag Eldama Ravine. En bende nyaka gie sani kata bed ni otimi yiero nikech onge ng'ama ochung' godo en wuon nyaka gie sani koro iluonge ni MCA. Abdi Isa Aden ma bende MCA ma Sebena Ward e gwenge mag Lagdera en achiel kuom jogo ma nyaka gie sani endi hapgi oseleng'ore kendo gibiro dhi Nyaliodia kaka jotelo e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Bati bende mamayo paro ne nyakora mga jowang' ni thoth jogo ma bende koro dhi Nyalodia no giyudo thuolo no mar Nyalodia bang' welo mag duond buche thothgi. Kata kamano riwruoge kata mana mago mag siasa no winjo weche motende kod zoning kamoko kuom koro yiero ni koro onge ng'ama laro kombego magi joma koro be okocho ni nyaka giyuk jamna bati. Lydia, nitiere jomoko ma bende podo wadwa ni mondo iler ne nyikora mogi ni to gin jomage kata chenro mage ma IBC ni godo motelo ne tarik 9 dwe mar 8. IBC nyakora mga jowang' osetemo ikruok makare mar yiero. Kata kamano nyayudo kanyo ne jumani gige ombolo ibro kow e kor gwenge county ka county biro yudo thuolo mar yudo gigo ombolo. Ni paro kanya nyakora mga jowang' dish manyoro no wakelo ni kanyo ndope kata depe mago mane nyisi chenro kaka dhi chalo. Kata kamano gigo dhi chopo e kor gwenge jumani bati. Tarik 6 dwe mar 8 2022 mano chieng' ngeso
kampen mora mora ma jochung' dwaro ni mondo mi odwar godo kombegi biro rumo ayanga. Are chieng' no bati okibi winjo duol mora mora kata tur fuong mora mora mano ma pod kwai ni mondo dhi go mbule kora Moga Jwang' ibro ket e giko kampen ma pachoka mar yiero maduong' mar 2022. Kodong ndalo achiel kende Lydia mano tarik 8 dwe mar 8 higa 2022 en ang'o matimore ma IBC oketonwa? Ikruok mogik kanyo koro dhi timore gi IBC dhi keto ayanga kendo gidhi keto ikruok mano mogik mano ma bende koro ginyisowa ni giikore malong'o e timo yiero maduong' nyakora Moga Jwang'. Eka teko ibiro kaw kendo iketo e lwet ja Kenya ma jago ombulu ma en tarik 9 dwe mar 8 higa 2022 ma ema biro bedo odiechieng' mirito gi lala odiechieng' mar yiero. Kata kamano bati wamedo menyo ne nyakora Mogi kaka chenro dhi e yo makare kendo kaka nwasingone ni wabro menyo ni koro nyakora Moga Jwang'. Waduogo ang'iye bati jogo mabende koro laro kom maduong'. Kom no mabende koro osekelo fuere pacho kaka luore ni koro moko bende jochung' moko bende osebedo kadiro weche kom mar kom 10 piny Kenya. Mai kom maji osebedo ka yuarene, kom maji osebedo ka kedone. Kom manie gi nyadhi mamalo moloyo e siasa mar piny Kenya. Kom ni oyayo jochung' maromo 4. Wan gi moko kanya kora Mogi kaka ineno kaendi wan gi mag jogo ma osenyiso gombo margi kendo mano puodh gi IBC mar chopo lek margi chopo e debe tarik 9 dwe mar 8. Gitiyo kanya kora Moga Jwang' Raila Amolo Odinga mano mar kom 10 piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Lands. Kabende tich ariyo kanyo inandre kanyo no ditero campaigns mage e gwenge ma Kisii. Odhi sundo jo Kisii nyadichiel kendo. Mogik bati. Odiechieng' mar tich ariyo no bende Lydia mana kaka isewache no jalup jatend piny William Ruto ma bende laro kom ni gotiko mar UDA tero kampen mare gwenge mag Nyeri kod Murang'a. George Wajakoya mano mar Roots Party bende brodo thuolo mar goyo mbaka gi oganda jo Nairobi mondo mi owuoe kodgi e tielo mogik mondo mi osundgi gigone ombulu e yiero maduong' mar dwe mar 8. Gin weche ma bende duto te kiriwo Lydia to otenore gi omenda. Nitiere omenda moket tenge mar neno ni yiero mag 2022 ochopo kare. Kata kamano nyakora Moga Jwang' kapok wiwa wil nitiere jachung' mar 4 bati mano kanyo David Mwaure mabendi geno ni dhi mendo sundo ganda jo Kenya mondo mi obiogone ombulu e yiero maduong' mar dwe mar 8. Gin hikruok ma oketi nyakora Mogi jachung' ka jachung' sani koro tero alam mare. King'iyo gi nawacho thuolo moro chien kucha ni Lydia sani jo siasa ni machiegni gi musalap Yesu kendo gigo chong gi kinde ka kinde gikwayo were ni kaber to ak gi olengre. Nyakora Moga Jwang' are MCA, women rep, senator, jaod bura. Kata kamano wantiere nyaka governor nyaka jatend kom piny Kenya. Mano kanyo e kingi mapacho kabati. Giduto giketo wangi ni yiero maduong' mar dwe mar 8. Wadonjane odiechieng' mar tich adek. Mano pur wane jumani. Tich adek Raila Amolo Odinga timo limbe e gwenge mag Kakamega, imbo mar piny Kenya. Odhi kwayo ombulu kuro kabeto yiere tarik 9 dwe mar 8. Kabende kanyo waneno ka jatend kara jalal kom 10 piny Kenya gi otiko mar UDA William Ruto bende idhi yudo thuolo mogik mar goyo mbaka gi oganda ma Kirinyaga gi Nyeri. Kaeto bende kanyo waneno ka bende obro dhi e kaunti no Mama Kweni, Kilifi kod Mombasa tich 4 tarik 4 dwe mar 8. Tich 4 nogo Raila Amolo Odinga dhi wuoyo gi joka nyanam gi dhogi mane gwenge ma Kisumo ka George Wajakoya ngire to biro bedo Nairobi kogoyo kampen mare e jumani. Jotelo gi nyakora Moga Jwang' medo sundo jopiny kendo koro en tielo mogik ka moko kuomgi kata giduto gidhi wuoyo mogik. Gidhi goyo dhogi mogik. Gidhi sundo jopiny mogik. Mondo mi obi ogone gi ombulu e yiero maduong' mar dwe mar 8. Tich abich tarik 4 dwe no mar 8 waneno kanyo ka bende Raila Amolo Odinga malaro kom no gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya dhi dho Wadnam Chumbi, kaunti ma Mombasa. William Ruto dok masawa mar piny Kenya odhi limo Laikipia, Nyandarua kendo obiro dhi nyaka e gwenge mag Nakuru. Kabende kanyo George Wajakoya malaro kom no gi otiko mar Roots kata gi duon bura mar Roots dhi goyo tach podi mane kaunti ma Nairobi komedo sundo joganda mondo mi obi ogone ombulu chieng' yiero. Ka wang'iyo maendi nyiso ni Wajakoya samoro fwenyo gimoro manitiere Nairobi ma jowetene mamoko pok ofwenyo miyo en ogo tach e boma maduong' ma Nairobi ka omedo kwayo oganda ni kaber to pare tarik 9 dwe mar 8. Koro chal ka gima osefwenyo kanyo mabende jogo mabende nyalo selo e yo mayot
ogoye tach. Ngeso nyakwaro mga jiwang tarik 5 dwe no mar aboro higa 2020 kod 2 Raila Amolo Odinga dhi duoge kaunti ma Nairobi mondo miyo wuoye mogik gi jopiny onyisgi e pache mogik osondgi mondo gidhi ogone ombulu e yiero no maduong'. Jalup jatend piny William Ruto biro fuyo kodhi Narok bang'e en bende obiro duogo Nairobi kaka achiel kuom okenge mag tieko kampen mare motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar aboro. E Nairobi nogono nyakoro mga jiwang odhi riwore kanyo kata gidhi bedo Nairobi giduto kachiel gi Jojo Jakoya ma bende podogo mana touch bati kaunti ma Nairobi. Magi gin moko kuom chenro mag kampen ma koro jochung' mag siasa oiko sani nyakoro Ramogi ka koro gigeto mar yudo loch giduto. Kata kamano achiel kende ema biro yudo loch mar komten piny Kenya Lydia parni adek modong biro bedo oko mar komni bang' yiero ma tarik 9 dwe mar aboro. Parni bende Wahiga Mwaure ma en jachung' mar 4 bende kata kind jochung' 4 gi gin jok ma nyaka ge sani kata ng'at ma bende nyaka ge sani poko oronwa chenro mare mar kampen. Wamedo luwo mondo wang'eni to obiro bedo kanye kochakore odiochieng' ma kiny tich 2, tich 3, tich 4, tich 5 kod ngeso ma odiochieng' mar kampen biro bedo mogik. Waketo wang'o nyakoro mga jiwang mondo wabiro nyisi kata bedo ni okomiyo walai mare mago mag campaign podo warito kendo wabiro neno ni wamiyo a reporter kuom jachung' ka jachung' mondo ng'ankano bed gi thuolo mar yiero jalno moero kaka jatend piny Kenya kaka Bati osewachono mana achiel kende ema dhi bedo jatend Kenya chakre tarik 9 Bati dwe mar aboro. Penjo maduong' kae wacho ni paro gike pesa. Ipenjo ni to chenro ni duto molosi matero e tarik 9 ni okao pesa maromo nade. Nyakora mga jiwang IBC no pedho budget mar omenda maromo bilion 40. Mano omenda luongo kanyo ni cash money Bati 40 bilion. Omenda maching magoratil piny nyakora Ramogi. Mae omenda mane IBC okete budget kendo mae omenda ma igeno ni kochopo odiochieng' ma yiero biro rume gi chenro duto te moketi mag tero gike yiero e gwenge mopogore opogore, chulo jok ma dhi tayo chenro mag yiero gi yore duto mag yiero nyakora Ramogi okawo omenda mag piny Kenya maromo bilion 40. Nyakora Ramogi ma onyisi ting' ma sirikal nigo magi gin omenda mar jogo ombulu magi gin omenda magi nyakora mga jiwang. Omiyo mae en omenda ma koket piny ne yiero makama kik idong' kendo kik yieno wei oko e chenro ni mar keto ratich e tim kogika chieng'no mar yiero. Wuog oko mondo mi idhi yier jatelo no ma bende chunyi ohero mano mabiro kawo koyo opogore opogore e pacho ka. Parni nyakora Ramogi en thuolo mari mar timo magi kwe king'eyo ni ombulu mari ngima mari makiny kendo bende mabiro miyo ibed gi mor kata gi ywak ka osetiek yiero kopo ni timo yiero marach kata gitimo yiero maber. Kata kamano nyakora mga jiwang ka ema bende wabiro miye duoko mag yiero go achiel kachiel wabiro nyisi kilute kamano to bende wakwane to wanyisi ni mae kaka en to nyaka be wawinje mano ma IBC opango mondo nyiswa ni to kwan go osechopo kanye ka bende waneno kacha Bati tarik 20 dwe mar aboro 2022 oganda biro chako chwalo ng'ur jogo ma bende ok bi winjo komora ahinya gi duoko Bati. Nang'isi ni kuom yamo wachogo kuom komtend piny Kenya en ni ng'ata achiel kende nitiere ji 3 moko madhi dong' oko. Ji 3 gi ng'ata achiel kuomgi kata ji 2 nyalo bedo gi ng'ur tarik 20 dwe mar aboro 2022 ni nyakora Ramogi ma koro ginyalo chwale ng'ur margi kaluwore kod chike mag yiero mathurka. Nyaka ng'ur go nyakora mga jiwang wasingo mar ng'iyo ni to ng'ama biro ng'ur e wi ang'o to biro ng'ur kanye to ng'ur neno biro chopo kanye Bati. Ramogi TV ni giduoko nyakora Ramogi kete ka warni wakao yweyo madundo ka waduogo pod wan gi weche mamoko manyien kokalo Ramogi TV weche manyien mag Oimore. Kete mana kae Ramogi TV. What makes a woman? Is it her character that emanates from her voice on real issues? Is it her fight for change? Her persona? Her pursuit for greatness? This country has had its fair share of great women. And now, we have a chance to place one of our own, Mother Karua, tested, qualified, and ready at the very apex of leadership. My name is Sabina Chege, and on 9th August 2022, let's vote for women.
let's vote for Kenya. Vote Azimio la Umoja. Form ni baba na mama. Inawezekana. Kisumo kaka unyalo paro kane wakao loch 2017 ne wayudo ka Kisumo ne rach kabisa. Dongruok duto ne ochung'. Ne watiyo matek kendo wasetimo kaka ne wasingoni. Waseloso yore, pi maler wasekeyo e kor gwenge atamalo 75. Taka makachok wasegolo duto te. Kuonde thieth mang'eny oseger kendo konyo jopiny. Wasebero sekta mar somb nyithindo chakre ECD kama wasendiko jopuonje maromo 665 e yo maongirore kata permanent and pensionable. Scholarships kod bursaries ne nyithindwa mariek wasechiwo $609 e bwo higni 5 kende. Tich pod ng'eny kendo en mana Profesa Peter Anyang' Nyong'o ema nyalo tiye. Akwai mondo igo ombuchi ne Profesa Peter Anyang' Nyong'o kaka governor kod Raila Amolo Odinga kaka president kod lange duto te tarik 9 dwe mar 8. Wasetimo wadok tim. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko, nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo, be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongu dwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga Eten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Ramogi machiegni kendo wamedo dhi nyime gi weche wa manyien kama koro wadhi nyaka e gwenge ma Kisumo koja jatend piny Uhuru Kenyatta notimo limbe kaunti ma Kisumo odhiambo ma kawuono. Limbe mar Uhuru notimore ka odong' mana juma achiel kende to ibago yiero maduong' ma juma manyien. Infrastructure ndio msingi wa maendeleo
ndio msingi wa kuinua uchumi, ndio msingi wa kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wameweza kupata makazi, waweze kujisimamia na kusimamia familia zao. Nyinyi naona mnakubaliana na mimi, na siku imebaki hata si mingi, siku imebaki siku 8, siku 7, si ndio? Lakini kuna shida. Na unajua shida ni nini? Shida ni ya kwamba mnakubali ya kwamba njia ya kesho ni si ndio? Lakini shida ni ya kwamba mnasema na mdomo, lakini siku ya kura njia ya kuhakikisha baba ameshinda ni gani? Ni nini? Mutajitokeza kupiga kura jameni. Nekoro kapolwan mane mago mag siasa jalala komten piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ko jalupne Martha Karua oduoko kisera margi marombule aluora mar God Kenya. Odinga osemo kalo weche ma osebed kikiro gi jalup jatend piny William Ruto kod kweth mar Kenya Kwanza campaign magi komedo ni gichometir kendo giwe gao jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta gi weche mibayo. Ethuolo machielo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance notero campaigns magi masawa mar piny Kenya e counties ma Kirinyaga kod Kiambu. Odinga ochamo kalo weche mosebed kikiro gi jalup jatend piny Kenya William Ruto kotenre kod yiero mabiro. Uhuru sasa anatembea tu anaaga. Si anatembea anaaga? Sio. Kwa nini unamtusi kila siku? Shida gani? Shida gani? Hii jamaa tayari ameona atashindwa. Sasa ameanza kutetemeka. Anataka huruma kwa wananchi. Anapiga kelele mingi na hasira mingi sana. Hasira ni nini? Hasira. Mwambie aende apoe kwanza. Hawa jamaa wamejua wameshindwa. Manake utafiti yote inaonyesha baba na mama watashinda round. Odinga omedo kwa oganda gomondo miyo biyo gombulu na riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance yiero maduong' mabiro kagiramo ni mano kende yo mar neno ni piny Kenya oyudo telo makare. Siku ile tarehe 9 mkipiga kura mzuri, ndani ya wiki 2 tutakuwa tumechapishwa. Utaona sisi tukisimama pale. Mimi nasema, mimi Raila Amolo tuko na shida ya kuwa na makandidates wengi wawili kwa governor. Nimeelezea watu yangu ya kwamba tuwe na roho ya kukubaliana na Kenya na Jubilee ni watoto wa Azimio. Eseche mathoth jo Kenya medo yuago pek mar ngima e pachoka. Jotelo go singo bero ngima oganda jo Kenya loso thuolo mag tije ne rawere ma pachoka kendo neno ne giyudo thuolo mag yuto. Tumesema tunataka kuungana wa Kenya, tupigane na adui wanne wa Kenya: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Kila mtu aweke kura yake tayari, ndivyo munipambe. Bende gisingo kedo kod mibadhi masani okwako pachoka. Kagisingo duoko mwandu moyudi e yor mibadhi na piny owacho kaka achiel kuom yorego mag bero ngima jo Kenya. Angalieni huyo Bwana Gachagua ukimwona yeye. Simuona huyo Bwana Gachagua? Yeye ni first term MP. Lakini ndani ya miaka 3 shilingi bilioni 13 imepita kwa akaunti yake. Uliza yeye hii biashara gani yeye anafanya? Ndio sisi tunasema tunataka tumalize wizi ya mali ya umma, tufanye maendeleo kwa kazi kwa taifa letu. Ma en limbe mogik mar kisera marombulu mar Odinga e alwora mar Kenya laro kom tend piny Kenya. Omedo dhi nyime koro wadonje mago mag Kenya Kwanza. Jalup jatend piny Kenya William Ruto mabende laro kom tend piny gutiko mar UDA ne otero campaign mage e gwenge mag hoho mar Okak. Ruto mano ochako campaign mage boma ma Eldoret nyiso chir ma engo ni gibiro yudo loch yiero ma tarik 9 dweno mar 8. Ruto kod lange okwayo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mondo mione ni obiro chiwo telo ne jal ma jopiny biro yiero e kinde yiero maduong'.
Kaka seche medo ng'adore ne josiasa kendo ng'wech koro chimo debe. Kampen mopong' gi singo medo tuyo lwasi mar piny Kenya motelo ne yiero matarik 9 dwe mar 8. Eldoret ei kaunti ma Uasin Gishu, kweth mag Kenya Kwanza kotelo kod jachung' e laro kom jatend piny gotiko mar UDA William Ruto ne ochwalo kampen margi ka ote maduong' en neno ni kwe obedo e kinde yiero maduong' ma higani. We have said and we have made a solemn commitment as the people from Rift Valley that we will live together in harmony. We will respect everybody's opinion and everybody is going to vote the way they want in this Rift Valley. Sisi ni watu tunaamini kwa demokrasia. Sisi tunaamini kwa sera. Sisi hatutishwi na sera ya mtu. Sisi tuko tayari kumsikiza kila Mkenya. And we can decipher what a good plan is from what a plan that is not so good. Ruto bende ne otiyo gi kampen mare jiwo ogendini modak e hoho mar Okak mondo mi kik bed gi luoro moro amora kendo gibed thuolo mar goyo ombulu ne ng'ata ng'ata ma gihero, ka bende onyiso jatend piny Uhuru Kenyatta ni obiro chiwo telo ne jal ma jo Kenya biro miyo loch e yiero matarik 9 dwe mar 8. Mimi nataka niwaambie watu wa Nyanza, tutatembea na nyinyi katika serikali ya Kenya Kwanza. Serikali ya Kenya Kwanza itawajumuisha wa Kenya wote na hakuna Mkenya atawachwa nje. Kenya hii tumeamua itakuwa ni Kenya. Haiwezi tena kuwa na fujo kwa sababu ya mambo ya siasa. Hapo ni kidole bwana rais. Handover kwa yule wa Kenya wameamua. Si namna hiyo? Hapo sasa umesimama mahali mzuri ya demokrasia. Koloso e kinde kampen onogo, jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi kod nyawadgi mar Ford Kenya Moses Wetangula ojiwo oganda mag hoho mar Okak mondo mi obi owuog oko kar rombgi mar goyo ombulu, ka bende ginyiso chir ni gin kaka Kenya Kwanza ema gibiro yudo loch e yierono. And a peaceful transition. Tunataka tutoke kwa muhula wa Uhuru na tuingie kwa muhula wa Ruto kwa njia ya amani. Hatutaki fujo, hatutaki watusumbue, hatutaki mambo ya kuharibu taifa hili. Wakenya wameamua ya kwamba wataishi pamoja. Hakuna siku moja tutapigana kwa sababu ya uchaguzi. Tutaenda kupiga kura, yule hatutaki tutamkataa, yule tunataka tutampigia kura. Ile tunawaomba tu ni tarehe 9 mwezi huu asubuhi na mapema mutoke mpige kura. E kinde no jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi kod seneta mar kaunti ma Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ma bende duto noteno William Ruto e kampen mare ne ojiwo jopiny mondo mi obi oti gi thuolo mar yiero e nyiso demokrasia margi maonge luoro moro amora. Nisione mtu anafunga kitanda ama mattress ati anaenda Kisumu kusikia vile kura inaenda. Ukiwa Mjaluo wa hapa, wewe unafaa kuwa Uasin na upige kura hapa na tutakuwa na amani ya kutosha. The people of Uasin Gishu and Rift Valley will vote whoever they will vote for. They have decided they will vote for William Ruto. But even if there is 1 or 2 or 3 people who are going to vote for a different candidate, it is their democratic right and we are going to respect that democratic right. E kinde ni makoro ng'wech mar debe ochope amedi, jo Kenya Kwanza medo nyiso geno margi mar yudo loch e yiero madwe mar 8, ka bende gijiwo oganda jo Kenya mondo kik yie ng'ata ng'ata opogi kaluwore kod weche mag siasa. Okak nyakoro mgajuang wang'iye mago motuche kaunti ma Nairobi, kama jodak ma Nairobi noyudo thuolo mar mor kod jiwruok kowuok kuom jowende kod jomiji nyiero kanyakla kod jofwamb pogore e pacho ka. Maogen jofwambo mane oyuoro kanyo mar nyakalondo ma bende hotelie koda Royal Media Services ma bende noluoro gwenge ma Nairobi ka gijiwo oganda mondo wuog oko mar luto ombulu. Jolendo mag Ramogi TV kod Ramogi FM mano bede para manyime e jojo piny wuog oko mar luto ombulu juma manyien. Wamor mokalo odiechieng' makawuono kaka Radio Ramogi kod Ramogi TV wawuok oko mondo mi warom kod johera mag nyakalondo kod TV mar Ramogi. Gimomiyo wawuotho e gwenge mopogore opogore Nairobi en mar mondo mi wapar ne ogandawa. Wawuok oko waduto tem tarik 9 dwe mar 8 higa 2022 mondo mi wago kura. Seche ma igo kura to iyiero jatelo midwaro. To kura ni bende kik iwe nindi, mana kaka mar jirani bende kik iwe nindi. Nwawuok oko mondo wachal gi mondo nyiso piny mondo ombulu go kod kwe. Kendo wanyiso maber kabisa ne piny oyie. Telo maber ber. Iwuoyo maber. Fans magwa mag TV
amor kodu kabisa uwuok oko mondo supportwa kendo wamor kabisa kech unenowa kara diera wawuono gini samoro jokre kara unenowa omiyo amor gi jobelo. Wan kanyakla gi jothumbe wetega mago wangla duto wantiere dala ma Nairobi kae wakelo ni weche mabeyo en mana goyo kura kochopo tarik 9 wamiuru Raila Amolo Odinga mano babawa kachiel gi minwa ma en Martha Karua wauru kura gi kwe kiko bed koko. Ningesema watu wakwe na peace hiyo siku na wa vote in peace, kusikwe na vita yoyote. Tunataka amani na hii nchi yetu, tukwe na amani, kusikwe na vita. Hiyo ndio kitu tunataka, na juu baba ni mtu wa amani, ndio tunataka kukwe na amani. Can't wait to post my new hairdo on my Insta story. Asmio, hello. Lazima nipige kura. Sometimes ni lazima. Lakini saa hii serikali ya baba itatuwezesha. Guys, make sure you vote. Lazima nipige kura. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Nakuru City. Chebunili ngozi imara mwenye uwezo kipekee. Chebunili What a music. Kwa barabara na viwanda. Chebunili hospitali zimejengwa. Chebunili elimu bora tunapata. Chebunili wewe nini unangoja? Chebunili. Naomba kuchukua nafasi hii kuwasihi wakaaji na wapiga kura wote wa Nakuru ifikapo tarehe 9 waweze kutukumbuka katika awamu yetu ya pili tuweze kukamilisha miradi ambayo tumeanzisha tayari hapa kwetu Nakuru. Kura ni kwa Lee Kinyanjui. Ameonyesha uwezo wake, uwezo kipekee. Tunamrudisha Lee. Wacha kazi iendelee mbele. Mchapa kazi na bidii. Ungana nasi tusonge mbele. Secret Technical and Vocational Training College for the Blind and Deaf en kar tiegruok moyiedhi kendo matiego jogo modak gi ng'ol kaachiel gi atamalo 30 mar jogo maonge ng'ol. Wachiwo tiegruok ne jopuonjre mag Afrika ma Ugwe gi madiere kendo walonye tiego jok man kod ng'ol mopogore opogore kaka ng'ol mar neno, winjo, joma winjo mos e kind mamoko. Ka idwaro yudo tiegruok, or kwayo ne kepo mar dwe mar 9 kata September 2022 kod January 2023 intake ne courses mag TVET mopogore opogore. Wachiwo tiegruok e rang'iny mar diploma, certificate and artisan mar Shiatu Japanese massage, Kenya Sign Language kod duoko ng'ato yo makare kata rehabilitation. Secret Technical and Vocational Training College for the Blind and Deaf, skills for life. Fan True wa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafaidi njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Motende garita kwe kama ni ji 11 koriwo jonjore ang'wen onegi e monj ma otimore gwenge mag na Peyton mantie Turkana East. Monjno bende weyo ka ute makwan gi oktine 35 owang' e gweng'no. Reporter ma ochiw gi apisas mag obila nyiso ni monjno ne otimore e kar saa 5 mar otieno manyoro kendo mach manyotia e utego gi jonjore ema okelo tho mar ji 7. Ji ma owito ngimagi oriwo mine 3 gi nyithindo 4. Mine mamoko 2 yudo thieth e osiptal gi kindeni. Koordinator mar gwenge mag Holo Marokak, Mohamed Maalim, okone chich nitie ni jonjore go ne temo chulo kuoro e wi kuo mar jamni. Tunashambuliwa kila siku na tunauliza serikali iko wapi? Kama ni Wakenya ndio ambao wanatutesa. Wakenya wanachambulia Wakenya wengine. Sisi wa Turkana tunauliza, sisi ni Wakenya ama sisi ni watu kutoka mahali pengine? Kwa sababu tunataka serikali iangalie haya.
Tukana wanaheshimu serikali. Vile waliambiwa leteni bunduki, kila mtu alipeleka bunduki. Sasa wanatembea tu na fimbo. Na mahali imeenda. Kila siku watu wanalia hapa. Mimi pia nipoteza mama yangu, nimepoteza tata yangu, nimepoteza ndugu yangu. Sasa na mahali imeenda. Sasa itakuwaje watu area hii? Kwa hivyo naomba serikali ambayo iko, kwa sababu najua sasa kila mtu anatafuta siasa. Serikali mzuri kiingia, kweli watukana wanatakana wasaidiwe. Ramogi pinyo wacho sechako nonro mar menyo joreg mogo ma osebet ka pando moko kara mok kuon manengone ne odok piny. Jatend migawo mar pur Peter Munya wacho ni moko kuom johala ma piny owacho osebet ka chulo mondo mi ouso ofuko mar kilo 2 mar mogo gi siling 100 ema osebet ka pando mwandu no kata bed ni ne osechulgi. Munya ne wuoyo gwenge ma Kerugoya kama nowacho ni mibadhi ema koro geng'one jopiny fungruok mar yudo yot e ng'wenyo kuon. Fika hapa ya 100 hapa kwa ndugu Kerugoya hakuna. Ni hawa mila wanatuchezea, kwa sababu sisi tumewalipa pesa iko tunawalipa kila siku, na kunao wanataka kuificha. Saa hii uchunguzi inaendelea kwa ofisi yangu kuona nani ameficha hiyo unga ndio iwafikie, because pesa iliwekwa na wanalipwa. Kwa nini wanaendelea kuwalipisha pesa nyingi? Hiyo tutawachukulia hatua wale wameiweka, na kesho mimi nitakuwa nikizunguka kuona ni wapi. Kesho tufanye kazi nyingine. I will vote for Baba and Martha in the forthcoming general presidential election because the progress and the safety of our country depends on the implementation of the Constitution. This coming general election provides us with the only opportunity to achieve that which we always sought. That is the end of second liberation, so that we can get into the threshold of the third liberation. This is Raila's moment. This is Kenya's hour, because in Raila Odinga's leadership, we are supporting a patriot who has fought for many years for Kenya democratic space and for social justice. Tunajivunia Kenya mpya kwa kuwa tunaelekea katika kubadilisha nchi yetu kwa upole na amani na ustaarabu, na ninawaomba na ninawasihi tumpigie kura kiongozi wetu wa chama cha ODM na ambaye ndiye kinara wa Azimio, Raila Amolo Odinga. Vote Azimio. Vote blue. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Wakenya wenzangu, tofauti ya Raila Odinga na wapinzani wake. Raila Odinga ni mtu mwadilifu, mtu mweka ahadi, msema kweli, na mtu ambaye akisema atakamilisha. I am looking at a corruption-free country where my future is guaranteed as a young profession. Baba is going to make a serious economic transformation to this country, and it will never be the same again. And he's the only person mwenye ametuongezea 10% kwa hii Kenya ndio tuongeze position zetu kwa government. I'm voting blue, a symbol of prosperity, because it's the best government. Hii itasaidia wamama on side of health, food and water.
Kitu Kenya inataka ni rao, wengine ni kututupisha mbao. Hatutaki viongozi mbwakni. Don't trust the Mago Joma Chapni. Raundi tunachagua baba, tunachagua Martha Karua. Wakenya wenzangu, inawezekana. Machiegni inyakora moga jwang' weche mag tuke nyingi